Kawuok e County Siaya the County Homa Bay, Commissioner Homa Bay Moses Lilan kod Governor ma County no Gladys Wanga ne otelone jopiny e dhialo ma Shujaa Day. Nyasi mane obagi Ramba Primary School e sub-county manyien ma Suba Central. E kinde nyasi no, Commissioner Lilan ne oyawo ayanga sub-county manyien no ma Suba Central mawacho ni biro konyo jodak ma chula mfangano yudo chenro mag piny owacho machiegni kodgi kod bende jiwo yore mag arita kwe. Gavana Wanga ne otiyo gi thuolono mar yango moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mare timo e chula mfangano, kama oting'o bero Sena Level 4 Hospital mane yawo ayanga kar timo bero kata theater mar konyo jopiny ma odak e chula. Na mimi nashukuru hawa wazee walikaa wakaelewana, wakasema sisi zote ni Wasuba, sisi ni wa jamii moja, ni vile tu Sena wametangulia. Na ni leo tunakuja kusherehekea ushujaa ya wananchi wa Mfangano, na pia kusema ya kwamba rasmi tumezindua sub-county ambayo inaitwa Suba Central. Kaka nyar Mfangano, nya Suba Central angi commitment maduong e weche mag appointments mabiro Suba Central. Kendo gi maduong gi sub-county en ni sani wawacho ni Homa Bay wan gi sub-counties 9. Koro gima Suba North sub-county oyudo ok kwane wi Suba Central. Koro wabro ng'iyo mano and we will make sure ni Suba Central is part of our government.